Nyakaramugia jong dakika en prario kod auchiela tok sachiel mar okinyi machiegni e twak maro mokwongo odiochieng' makawuono kama odwa twak odore kod twaka ewi leka mar Kenya. Odiochieng' makawuono jatend piny Kenya William Ruto obro bedo ka bago romo mane ka romo mar KICC bore Nairobi ka romo mwinjo bed ni chakore sa 2 mar okinyi mano mar poro wach kotudore kod chenro mano mar dongo piny Kenya kowuok e higa mar 2030 nyaka higa mar 2060 mano kowuok e Vision 2030 nyaka Vision 2060. Odiochieng' makawuono iwacho ni jokanyo e sectors mopogore opogore biro bedo ka romo mar mondo mi gipor wach kotudore kod leka mar dongo Kenya. Ka wachako twak marwa dago mar mondo mi wawinjane report mano losno odiochieng' manyoro kod Lydia Okeyo wawinjane mondi. En twak ma igeno ni biro timore tich adek jumani e kar bagromo ma KICC. Twak piny owacho lando ni geto somo paro ewi chenro mag dongo piny Kenya kai hao higa 2060. Twak ma kamae biro yore gi oganda moya e sectors mopogore opogore pachoka moya e counties duto 47. Tomorrow is a beginning of public engagement in terms of public participation as is required and enshrined in our constitution. And this is what is going to inform what Kenyans will say is what should inform Vision 2060. Jatend migao mar omenda John Mbadi olero ni twak no ibiro tele gi jatend piny Kenya William Ruto kendo ibiro yore gi jotend migepe Jombetre, bad migao mar doho, jotend dinde, jokenerat joganda kod jokenya mamoko. Migao mar omenda mabende ni ong'ala manyime mar chano chenro no oseokweth makero sirikal tesre kuom se okang' mar bago twak makamano. You, if you have better ideas, this is the time for you to come. And in fact, the president has invited, including the opposition. Mbadi oyango ni twak no biro chiwo thuolo mar somo paro ma biro konyo chwalo piny Kenya bedo kaka pinje ma ideo e piny mangima. Now is the time to sit together, engage, dialogue, agree that where is Kenya going. Governor ma county ma Kisumu Professor Peter Nyang'nyong'o kanyakla kod jotim nonro e sekta mar ochumi gin ma okuom jogo ma biro wuoyo kaparo ma ibiro gole twak no ibiro chwali od bura kama ibiro kadhe gi jod bura mondo mi obed chik. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakaramugia jong mana kaka iwinjo kanyo romo makamano bro bedo ka chakore okinyi makawuono e kar romo mano mar KICC bore Nairobi ka ng'isi kanyo ni jo Kenya mago moromo 5,000 mago mawuok e counties duto 47 ma pacho kae bro bedo ka romo mar mondo mi koro wang'iane ni kaluore ni Vision 2030 wanyalo wacho ni wadong mana kod higni matin kende to wachopo Vision 2030 to Vision 2030 ni ka koro wakete tenge ka wasudo mbele nyaka Vision 2060 gin ang'o giri mowinjo bed ni keto kare kata gin mise mage mowinjo bed ni guro motegno maneno ni wachopo Vision 2060 e yo makare kata kinde ma wamedo poro wach kotudore kod Vision 2060 to gin weche mage mowinjo bed ni iwacho kata iporo wach e yo makare maneno ni obedo e yo makare. Wantiere kod weche mopogore opogore mamulo kanyo wechego mag nyuolo tije, wechego mago mag kembe, wechego mago mag pura, mage moko kuom weche makoro iwacho ni winjo bed ni ikete maino maneno ni leka mar piny Kenya mano mar dongore e yo makare obede yo makare tekine makoro wagoyo mbaka otudore kod Vision 2060 to winjo bed ni bende wang'iyo ni kama wachope sani ne wantiere kod leka mano mar Vision 2030 nyaka sani Vision 2030 osechopo kanye tekine makoro wasudo mbele winjo bed ni wasudo mbele yo machalo nadi yena mar mondo mi arwak welo mantiere gode studio ka odiochieng' makawuono kata okinyi makawuono antiere kai kod Hilary Ojwang en rawera kendo en jalony wechego mag telo antiere kai kod Dr. Tobias Olwenya ma en jalony weche mag omenda kaachiel kod Daniel Adero ma en jalony wechego mag tudruok achak kod Hilary Ojwang oyawre ichio nade kendo machiegni twak. Oyawre jo isachio maber erokamano kuom twak miwakoae kaka oganda kendo kaka piny nyaka wabed gi lek nwaleko ni wabiro chopo 2030 e koro chiegni nyaka wagore puksen wang'e ni wasechopo kanye wachak wabi gi lek moro mondo wang'e ni gap mane mantiere mane mwabiro dhiro amor gi twak makawuono machiegni twak okinyi makawuono. Dr. Tobias Olweny oyawre ichio nade kendo machiegni twak. Yare mathoth Joyce erokamano ayuoro ne twagni mondo wawuo kaka oganda e weche mag lek mar 2060 ka wasekalo in 2030 koro wabong'iyo ni ang'o matimore mane waweyo e 2030 ma onego bed ni
waketo kanyakla mondo walos vision machielo kata lek machielo mar 2060. Erokamano. Machieg network okinyi makawuono daktari. Daniel Adera oyawore ichiwo nade kendo machieg network. Yare Joyce, achiwo maber, ageno ni bende chiwo maber. Mokwongo agoro kamano, thuolo mimiyo wamando watwak kawuono. En wach ma piny ngima ng'iyo, kendo en adier makende ni odiochieng' ma kawuono, ka ker biro bedo mondo mi oyaw ayanga twak mar piny mangima, en thuolo monego bed ni wang'iyo to kumwase ae chalo nade, to kama wadhie chalo nade. Wang'iyo twagni king'iyo chieng' mane ker wuoyo kod piny tarik 30 dwe ma nyowatieko ni, nyowacho no weche moko monego bed ni piny ng'iyo. Koro en mor mara mondo mi wariwre kaka kawuono mondo mi watwag kendo wachiw pachwa e wach mar piny mangimani. To mana kar dhogi kanyo Daniel, ka ine ma chako kodi wacho ni ber ka wang'iyo ni kama waaye chalo nade to kama wadhiye chalo nade. Kama waaye chalo nade nikech kinde ma koro wachako poro wach kata wachako loso kotudore kod Vision 2060 matene ni wawuok e Vision 2030. Wanyalo wacho ni wadong' mana kod higni 3 kende koro nikech higa manyien wantiere higa mar 2027, 28, 29, 2030 mano 2030. Wadong' kod thuolo mar higni matin kende twachopo lek mar 2030. Tekinde mane wawacho Vision 2030, ang'eni ng'ato ne bedo piny to penjore ni be wabochopo adiera. Sani wachako goyo mbaka mano mar Vision 2060. Matene ni Vision 2030 dhi kakayo machiegni. Kato bedo ni chon nonenore kama bor. Sani koro wantiere Vision 2060. Vision 2030 mwawuoke ni wacho ni kamwae bor. Wa akanye kato sebede yo machalo nade. To ginang'o makoro wijo beni waketo ka wang'iyo mbele e Vision 2060. Daniel. Kamano Joyce. Mokwongo en adier makende ni Kenya nobedo kod lek higa mar 2008 kane wang'iyo wach mar Vision 2030. Kendo kuma waaye ok ni mae lek mokwongo ma Kenya osebedogo. Lek mar 2030 kata higa mar 2030 ne oluwo mana mar manduongo Economic Recovery Stimulus Program mana mar 2003 nyaka 2007. Koro Vision 2030 nitiere kod migepe mosetimo ne pinywa ni monego bed ni wang'iyo. Penjo maduong' monego wapenjre kawuono to gin ang'o mwanyalo somo kata what do we learn from the current Vision 2030 progress. Nitiere migepe ma osetimore e bo Vision 2030 monego bed ni kawabet ka piny mangima bed ka ker biro bet mondo mi koro oyaw ayanga wang'iyo to gin ang'o gini mwasetimo to ere kuma dhi. Mokwongo wang'iyo ni Vision 2030 gima duong' mosemiyowa en foundation kata kar chakruok nikech en igni nen lek maduong' ahinya. To osebedo kod reviews mwawacho ni MTP mar adek makoro wadhi kwatiko ni. Tenadir makere ni thuolo mwango ni onego wang'in tang'o mosebedo. Mokwongo waseyudo ka nitiere gima wacho kaka transport kata industrialization monego osetimore maduong' e Vision 2030. E Vision 2030 kae waseneno gimo kaka Lapsset Corridor mano matudo piny mar Kenya, Ethiopia, South Sudan. En yo maduong' ahinya ma gin lek. Kendo sama ne ker machon Mwai Kibaki ne keto piny mondo mi launch Vision 2030 ne gin lek. To adir sani kidhi king'iyo piny gweng' mag Lamu wang'iyo ka yore becho gin tudruok mosebedo maber ahinya. Mar ariyo ma jo Kenya maduong' ng'eyo te iluongo ni SGR kata standard gauge railway gin gigo mane nitiere e lek mag Vision 2030 to gin gigo mosetimore mosekelo tudruok maber e piny Kenya ka ma gin gik manyaka wang'e ni adiera maber mosetimore machalo kama. Machielo kendo gin weche mag port kata wacho ni weche mag transport mag nembe. King'iyo kidhi e piny mar Kwale wayudo kosebedo kod dongruok maduong' ahinya kokalo kod weche mag dongruok mag port miluongo ni Shimoni Port. Mago gin weche machielo. To ka kadho bende yo machiek wasebedo kod weche moko mag luongo ni energy kata tudruok kata power manyalo dhi kor gwenge. Ma wasebedo ka nitiere geothermal power kata energy no mano maler mitiyogo wang'iyo Olkaria project wang'iyo Menengai generation power plant gin gigo moseyango kendo wayudo ka koro piny mar Kenya yudo ka koro wanyalo yudo stima kata power e gwenge mane onge kane pok wabedo kod lek mag Vision 2030. Mano gima pok nobedo ga to ne gin lek. Koro sani kwang'iyo to machalo kama Joyce nyaka wan to gin ang'o gini kata king'iyo weche mag Konza Technologies bo mar Vision 2030 kae emane nitiere lek mag digital economy. Wang'iyo serikal mosebedo kata masani kata manchose kane gitiyo Vision 2030 kae waseneno tudruok ma ayanga
vijende osebedo ka nyalo tudore e yo mar ong'we yamo. Mano seche ma kamagi neno kata ka wan kae to wang'eyo nitie jogo ma bende luwo chenro machalo kama e yore mag mbui. To e chon kane pok Vision 2030 obedo, yore ma kamagi nok yudre. Sani kidhi e gweng' moro amora e piny kae mar Kenya ka, wayudo ka nitie tudruok machalo kamago, iluongo ni expansion of the digital economy. Adwa ni make gi kanyo mar mondo mi warwaka Dr. Olweny kaachiel kod Hilary bende twak. Dr. Olweny, in korka koro iwinjo kanyo kaka Daniela owacho kanyo e yo makare ka koro temo lero moko kuom okenge mwasegoyo nyaka ne wabed kod lek mano mar Vision 2030 gi sani kama wachope ma koro Vision 2030 dhi kaka yo machiegni. Iyieri kode kosi intiere kod paro mane, Dr. Olweny? Wan kanyakla kuonde mang'eny kode ahinya weche mag digitization kata yore mag tudruok, kendo gima dwa medo kanyo en ni nitie kaka wasebedo gi gimiluongo ni financial inclusion, tiende ni nitie kaka ji mang'eny osebedo gi thuolo mar kano sendi margi kata gerore gi sendi margi through financial inclusion mosebete Vision 2030 nyaka wabed nyaka sani. Kendo gima nyalo chaka medo kamano en ni wasebedo kod improved technology e way mar yo mar agriculture, to nitie kuonde ma pod waremie. Omiyo anyalo yie kode, lakini koro adwa ni mondo akawe e yo challenges kata kuonde ma pod odong' ma pod ok waneno ka wadhigo maber e Vision 2030. Mokwongo pod wang'iyo e yore mag tije mag kijende mar pinywa, pod nitie kaka onge nafas mag tich. Kendo mar ariyo nitie kaka wadhi chien e yo mar gimiluongo ni industrialization kata manufacturing, tiende ni nitie kaka pod ok wabedo gimiluongo, ok wanyal piem gi jomoko, tiende ni competitiveness marwa pod ni piny kata wasetimo Vision 2030 kamano. Mar adek nitie kaka nitie pogruok e kind yuto mag ji. Nitie jomoko man kod yuto mang'eny, jomoko ni kod yuto matin, kendo mano miyo piny bedo kod chandruok nikech koro nitie disparity, tiende nitie kaka jomoko nyalo timo gik moko mapiyo to jomoko to nigi tich matek. Dhano ma kawaida yudo ka piny tek, kendo wachak wayudo ka nitie rising debt wasebedo godo gope, tiende ni wasebedo gi gope nyaka thuolono ma sani pod watemo catch up kod weche mag gope. Kae to kendo pod wan kod gik moko machalo kaka agricultural productivity, tiende ni pur kod ohala nitie kaka onego wamed tego tiendwa e yore go duto te. Koro waseyudo mang'eny kokalo kuom Vision 2030, to kakoro wadhi nyime kacha nitie kaka onego watwagi e yore ma awuoyego mondo mi wabed kod gima nyalo konyo gandawa duto te. Adwa ni make kanyo wacho ni ka koro wadhi mbele yore ma iwachogo, yore miwacho ni pok wachopo kare, ng'ikruok osebede yore ma bende iwachogo e kinde ma koro waporo wach kata watwak kod dore kod Vision 2060, magi gik mowinjo bed ni keto kare, to wabobedo ka wapenjore ni winjo bed ni keto gi kare e yo machalo nade mar mondo mi rawere ma osebedo ka ywak ni onge kod tije giyud tije e yo makare. Hilary, in korka kori Vision 2030 ma koro wawuokene ka koro wasudo mbele wadhi e Vision 2060 osebede yo machalo nade? Kaka rawera ma bende watiere godo e studio ka odiochieng' ma kawuono. Joyce, dwe mar auchiel 2008 galo 2008 tok ka ji osegore post election violence, to political parties ma Kenya kae, the rival political parties obiro pamoja to gikuodho wach to gikono ni aparo ni gikono ni achiel kuom reasons mamiyo nyalo bedo ni wagore ka jowasigu kamae chal ka gima wakoso lek achiel kaka oganda. To kibiro to giyiere ni mondo wabed gi motivation gi pinywa, wabed uru gi lek achiel, to gibiro gi lek miluongo ni Vision 2030 mondo Kenya kaka piny obed ni nyalo yudo direction. To gikawo vision ni kata lek ni to gipoge e pillars adek. Achiel giluongo ni the social pillar, ariyo giluongo ni the economic pillar, adek giluongo ni the political pillar. Koro ka watemo rango kuma wae kaka oganda, to wang'iyo ni e weche adek gi kata e migepe adek gi kata e thuon weche adek gi
wasego okang' machalo nang'o e kaka wadongore e ochumi mar jowa, e kaka we organize ourselves socially, kaka wan gi social amenities e pinywa. At the same time, wadongore nade politically. But an machando pacha sana as a young person, en ni ere kaka wasedongore economically from 2008 nyaka sane. Iwinjo? Nikech kaka oganda pillars morito adek gi, the social pillar, the economic pillar, political pillar, magi dute mwadongore godo. Ng'eni gik machalo kaka constitution, kaka devolution, ma en tend loch kor gwengewa, mano biro under the 2010 constitution. 2010 constitution no en part of vision 2030. To ka koro constitution emineno kosetayowa e okang' maber kamae. What about kwa chakwa bedo piny wachakwa gore puksen to wakonore ni wamire kendo igni 33 kendo wachakwa ket lek moro marariya. Ma by the time wachopo 2060 dalago kora jaiga 60. Ka wuok oko aja duong wuok agere jaga 60 podo tegno. Awuok kariera Kenya taneno ka enyewe no timo tich matek vijende wa invest in manufacturing, wa invest in structure development, wa invest kuonde mopogore ma vijende wa kata yuago tich to koro ok yuageyo ma ji yuago godo sani. Koro ka wang'iyo nitiere be indicators moko ma gin very crucial. One of them en gima niluongo ni economic growth rate. Kane wantiere higa 2008 economic growth rate ne en atamalo 4 kanyo. To joka kane bedo piny to ne gikoni wagombo ni by the time mwachopo 2030 vision 2030 to wabed gi economic growth rate mar 10%. Iwinjo. To king'iye pok wachopo kanyo. Actually economic growth rate wa en gimoro %5. Machine growth rate wa masani pod oyuare mana kuma no yuare ga 2008. To wuore ni kuma oyuare no ema pod wamedore ka oganda population omedore. Machine population omedore to opportunities ka shrink, kata opportunities maloso pesa shrink. Koro of course indicators moko to wasediye maber sana political. Nikech the democratic environment oseyawore, ratiro mag oganda waneno koyawore. Mopogore kaka ne 2008 wan gi teny loch gweng, wan gi teny counties mabende tiyo. But maduong' moloyo makoro nego be ni chando pachwa sana. Nikech socially be wadhi maber. Osiptende nitiere, oketo mana pesa kuomgi. Skunde nitiere, sani higa 2008 kade nitiere kor gwengwa nadhi e skund lo. But sani skunde go tete amenities go bear. So socially and politically we are making significant progress. But gima chando pachwa sani maka dipo ni meeting mabedo sani machoro vision 2030 onengo ngi. Thor wach maduong' kabisa en economy. Socially wanyalo bedo ni wadhi maber, politically wanyalo bedo ni wadhi maber, kendo wan gi structure mabeyo kabisa on paper. But ka magi oklok gi majowa e yor yuto. To nyaka waluongre puksen over and over wabigi strategies manyien. Kamane kaka neno. Ilero kanyo makare ahinya. Matin niwacho ni social pillar wanyalo wacho ni one take. Yes. Economic pillar take. But economic pillar kanyo ema pod wadigni. Korka kori Daniela kaduoke twak. Nikech wang'eyo ni gino mamulo ngima oganda achiel kachiel en kotudore kod weche go mag uchumi. Kinde ka kinde mbaka osebedo ka gore ni uchumi mar piny Kenya dongore, jo osebedo ka wacho ni wantiere kuma ber ka ipimo teko mar piny mar pesa mano mar piny Kenya kod mano mar dola. Iwacho ni sani bet berbere ni the shilling otegno kipimo kod dola. Kata kamano japinya tok winj meta mano mar wachni. E kinde makoro twaka dhi bedo odiochieng' ma kawuono e kar romo mano mar KICC. Winjo kanyo ka Hilary wacho ni economic pillar kanyo ema podi wadigni kowuok e vision 2030 ka wachomo vision 2060. Ere kaka inyalo tega the economic pillar mondo japinya kiwacho ni uchumi ber, japiny be ne buonye ni yes an benda winjo maber, antiere kod pesa ofuku na nyalo dhi tich pile ka pile kendo ayudo nwengo makare. Daniel. Erokamano Joyce. Adwa ni mondo mi ariwra kod osibna mose wacho wach mar economic pillar. En adiera ni kane igoro vision 2030 to ne nitie lek ni mondo mi growth mar Kenya obede 10% kata tamalo 10 kuom higa ka higa. To kaka osewacho, owacho maber kendo adier king'iyo wasebedo ka wadigni mana 4 atamalo 4 5 kode mang'eny 5.1. Gima duong' monego beni wang'iyo beyond vision 2030 mokwongo en ni
pesa onego beni bedo e ofuku mar japiny nikech kane ing'iyo Vision 2030 ne wakawe kijumla mondo mi wang'e ni dongruok mar piny Kenya as a country donge onego wadog chien wang'e ni to japiny pesa adi madonjo ofuku ne. For example kadwa nyisi wanyalo kawo ranyisi kata mag kor gwengewa kumwa awach ni Lake Victoria region for example kum ranyisi onego beni wang'iyo ni to gin resources mage kata gin yore mag nweng'o mage mantiere kanyo to ere kaka japiny nyalo dok e ot godhiambo ka en kod mor ni pesa donjo fuku ne nikech mano ema dhi translate kama ne Hillary wacho mar atamala parcha. Wakawo ranyisi wan kod pith rech e gwenge mag luo kaka Lake Victoria ere kaka pith rech ni osekonyowa chako kawacho ni Vision 2030 nomiwa foundation doge ten nomiwa kama chake vision beyond Vision 2030 ka jo Kenya bro wacho ni wadwa Vision 2050 2063 or 2040 gimono ko wangi mokongo en ni onego wangi the investment in the entire value chain kwa ranyisi wangi ni kawan kod pith mar rech wa mawuok e Lake Victoria okonego beno wuok e Lake Victoria to dhi iuse ka enno onego watem gimno ni value addition wabed kod cold chains kuonde mikane rech mang'ich momiyo kata ka japith odhi ogolo rech enam jalupo to rech no onge kod haraka mar use nikech en kama nyalo kane ka osebedo kod teko mar kane e cold chain. Vision 2030 osemiyowa nderni to wang'iyo kata king'iyo the Lake Victoria Ring Road ineno sani manyeyo iwacho e Lake Victoria Development kanyo Ring Road no sani ogo ni odhi mbele kende lose ka jalupo oseyudo rech enam to nyalo kawo rech no kete cold chain to rech no en kod adiera ni ko ai cold chain to nyalo wuok oringe ndara maler sama watimo mano watimo value addition kwa kanyo to wang'ino gin products mag moyalo yudo kuom rech mondo mi kik watim exportation nwa uso rechwa eyo mana kaka en the natural form kwa timo value addition mag gig mwandu wa mawango to wadhi keto pesa e mfuko japiny mana achiel kuom yore go monyalo ng'iyogo wan los factory kata kembe e donam kuonde ma rech go nitiere mondo mi ka jalupo wa kod rech nam to adiera onyalo uso rech no e yo mopogore wangi nengo nitie pith mar niang' be piny luo donge sama wang'iyo ni niang' kowuok kuma ai moro ni kucha niang' kowuok e puodho to japiny idwa ni mondo mi ochul niang' ka niang' osechoke factory to ka yore richo onge transport manyalo dhi koro miyo kene niang' wuok e puodho mar japiny sama wuok kod tan 10 sama ochopo e factory in kod tan 8 tan 2 molal gi gin ng'ama dhi chulo japiny onge mago gik monego wang'e to ere kaka chutho wanyalo ng'eyo ni japur obed japith obed ni otimo ohala kata mar digital economy kaka wacho mag technology ere kaka onyalo yudo maximum value from gimotimono mano is one sure way manyalo ng'iyo go ka dhi beyond Vision 2030 tadiera japiny dhi bedo kod pesa fukone to wanyalo yudo lek mar atamala parcha ka watimo mano to pod dhi bedo mana ni Kenya wa consume nikech Kenya ok ni wakoso ideas ok ni wakoso paro gima wakoso en ni dak waket parogo e continuity. Hillary nowacho weche adek social pillar adiro kaka oganda wasebedo kod gerruok wasebedo kod piny oseyawre ji nyalo wacho wechegi ji nyalo tudre malach to bang' mano ere kaka kony mar social nyalo biro kuom japiny wang'iyo weche mag SHA sani wang'iyo weche mag SHA mag thieth wang'iyo weche mag community health workers mag gin jogo mang'iyo weche mag thieth e social pillars kaka health weche mag puonjruok education wan kod curriculum maber kaka moluwon kaka the CBE masani nitiere mano is under social pillar ere kaka wanyalo ng'iyo na adiera nyathi kodhi sikul to dhi yudo the true value mar CBE en curriculum maber kata en platform maber manyalo gero jo matindo mapod dhi sikul to ka ok wang'iyo ni mondo mi wachop lekno to kodhi konyo katieko wach mar political pillar bende maparo be ne achiel kuom weche mantie Vision 2030 waneno ka piny oseyawre nitie devolution mosedhi kor gwenge to devolution kane ing'iye e Constitution 2010 king'iye adier sani ayanga kata obedo ni pok lekno ochopo kama ni dware to en adiera makende ni kiwuotho e gwengewa kia ka idhi Turkana idhi Lamu idhi kata Migori kata idhi mana Kapsabet kocha iyudo ka adier kor gwenge osebedo kod lony onego beni wang'in the full maximization of our regional potential mondo mi wang'in to ere kaka wanyalo
goro lek kendo magolowa kama wasekete foundation. Kik wadog kendo wadhi e foundation. Wasegero nderni, wasegero ports, wasegero kuonde powers, koro lok beno ng'eto power mawuok geothermal olkarecha. Ere kaka japiny nyalo tiyo kode mondo watim production. Kamane Hilary wacho, productivity. Kik wabed piny no matimo consumption to production to onge. Mano kamane beno wang'iyo. Moving from consumption to productivity. Mano should be actually the main agenda kama piny biro bedo ka ng'iyo lek mar Beyond Vision 2030. Joyce. Daktari Olwenya. Ya mar mondo mi aduoke twaka intiere kae kaka jalony weche mag omenda to ng'ega ni weche go ma otudore kod omenda bende chiegni ahinya kod weche go mago ma otudore kod uchumi. Kwa ng'iyo kanyo ka wawuok Vision 2030 ka wadhi e Vision 2060 winjo kaka osewachore kae ni adiera economic pillar cha ema pok wachopo kare. Ng'ikruok osebedo kanye to ka wadhi mbele in kaka jalony weche mag omenda kitiyo kod rieko mari kaka jalony weche mag omenda ang'o manyalo konyowa mar mondo mi atamalo apar mane nitiere mane ondik piny cha wachope economic growth marwa. Erokamano Joyce, atamalo apar e gima ne waleko e higa mar Vision 2030 bende pok wayude. In fact kana temo ng'iyo kaka wasedongore economically ne wayude kwota bora achiel e higa mar 21 atamalo 10.3. Pok wachak wadok kanyo to nego wapenjre nang'o mano timore e ndalo no momiyo ne wayude. To kane wayude dichiel en gima nobwogore dichiel. Mano nyiso ni nitie gima nyaka beni no temo timore mochako dok piny. To kama dwa wuoye motegno mondo mi walos wechewa mag economy pillar en wach mar manufacturing. Tiende niya valuing industry mamekewa matindo tindo, SMEs, micro small enterprise, keto negi environment ma ng'ato nyalo chako gire moro to nitie kaka odongore maonge gik ma diye piny kendo bedo competitive. Tiende ni gik ma odwaro ni mondo tigo obed ni onyalo yudo yo mayot kaka onyalo yudo mondo piemre gi jomoko maloso gik moko. Kata kichako andi moro matin nitie kaka onego bed ni environment mitiye mi thuolo mar dongruok kendo mi thuolo mar piem kod jomoko. Tiende ni Kenya ka gimwa wasedoke chien en competitiveness mag SMEs mamagwa. Kendo kichak iduogi yudo kanyo gima chak chandowa en industrialization. Tiende ni kaka ne owadwa wacho, tiende ni onego bed ni kuonde ma wantie gik ma wan go resources magwa kaka wan kod rech e dho nam onego bed ni wang'iyo wamedo value on it to kendo wa progress wayaw yo mag jok matimo ohala no mondo med value kuom mano. Lakini nitie kamoro madwa wuoye matin. Social pillar Hilary otemo score ni wadhi maber ahinya lakini podi nikech nitie yore mag quality mar education. Wanyalo penjore sani ni quality mar somo mamarwa be ni kare kata bedo ni nitie kaka watemo yaore to nitie kaka wanyalo penjore ni kawuono kiyudo nyathi modhi school kata moa e college kata moa e mbalariany be en kod gimiluongo ni quality bende onyalo compete gi nyithindo moko moa e kuonde mamoko. Mano nitie kama pod ok wadhi nyime maber. Teno nego walos yore mag somo kod training. Kiwacho ni quality mar education kanyo pok wadhie makare kapod intiere mana kanyo winjo bed nang'o mitimo mar mondo mi quality mar education obed makare nikech adiera ka wang'iyo ka piny Kenya osebedo ka nyagore kod gino miluongo kanyo ni 100% transition. Kinde ka kinde jopuonjre kotimo penja kuom ranyisi jopuonjre sani wantiere kod lai manyien mar somo mago mag jopuonjre mawuok e grade mano mar kuom ranyisi jogo mancho donje grade mar 10. Sirikal osebedo ka temo mar mondo mi jopuonjre duto odhi e grade mar 10. Sudo jopuonjre kamano bende nyiso ni quality mano kata rang'iny mar somo marwa dhi mbele kose rang'iny chalo nade. Tang'o ma sirikal winjo bed ni timo mondo bed makare mondo social pillar ma pod in korka kori wacho ni pod nitiere yom moro otege yo makare. Daktari nitie kaka nyaka wabed kod chenro mar tiego joma puonjo nyithindogo nikech sani kata jomodonje CBC jopuonjo okosebedo kod igruok malong'o mar tiego nyithindo madonjo kuondego. Kitemo ng'iyo kata ok ang'eyo joma nigi nyithindo CBC curriculum inyibiro yudo ka kata omigi assignment moko tibiro yudo ka nitie kaka nitie kama ndem moro nitie e weche mag jopuonj. Tiende ni no kwatimo tiegruok
mar ikruok mar mano. Mar ariyo, nitie gik ma resources ma gino dwaro, tiende nitie gik monego bedu wan godo ma pod ok wamiyo thuolo, ok wakwaya. Koro wanyalo bedo ni watimo 100% transition, to nitie kaka ok wabedo prepared in terms of resources magwa mondo mi walos yo mar somo. Kendo gima kendo pod akiani kinyalo yie na tanyalo dhi nyime wach mar healthcare no, pod aparo ka pod wan piny. En adier ni wasea kuom NHIF wadhie SHA, lakini nitie kaka pod nitie gik mok ti malong'o kuondego. Koro kuondego nyaka wategi malong'o. Kendo ng'ato nyalo penjo ni tadier be wan kod pi kuonde ma wantie, sanitation bende watimo maber podi, kata kinonowa e nonro mar rapim mar pinje mamoko ibiro ka yorewa mag pi kod sanitation ok wan kare. And weche mag socio equity and inclusion bende nase wuoye ma chandowa. Koro miyo mago gin gik manyaka waket kanyakla kwadwa dhi nyime. Politically wasetemo e weche mag democratic space kod devolution wasetemo mago. To nitie kaka pod wanyalo temo reforms mondo mi ji obed gi thuolo kata space mar loso e gik moko, nikech nitie kaka gik moko kwasebedo kwaluwo, nitie kaka jomoko nitie mindhiyo kuonde mopogore opogore to ok yudgi, to nitie complain mawuok kuondego. Koro wawacho adier kuom gik machandowa, nikech ng'eni ma thuolo marwa mar ng'iso gik ma onego bed ni watemo timo mondo wadongre kaka oganda. Koro en twak mar oganda. To mogik nitie gik ma adwa wacho ka wadhi nyime ka waparo Vision 2060, lek mar 2060. Vision 2030 ne wadwa bedo mid level economy, mane kama ne wadwa chope. To koro Vision 2060 to koro wadwa temore mondo wabede first world economy. To kiwuoyo first world economy, kata kiwuok idhi oko matin, tibiro yudo ka kata kidonje nyamburko ma oko tichopo kamone gichope piyo piyo. Kata ibiro yudo ka development index, human development index ma pinje ma oko is higher, quality mar life is higher. Mano tiende nang'o? Tiende niya, ka ng'ato dak to winjo kodak maber. Joyce nitie gimiluongo ni dak maber. Odak gi mor e chunye, ilari yiero kamano. Koro nitie kanye mwagombo, nitie mage kama koro lekni onego terwa mondo ka ja Kenya moro nitie, iwinjo ka Hillary wacho ni bang' koro mae odwa bedo ka koro Vision 2060 en jaduong' moro ma jahigni 60. Koro odak maber, dak maber nitie Joyce. Kendo pinje maoko mantie rang'iny mokwongo miluongo ni first world, ji odak maber. Koro gima nyaka wang'i sani en nengo mar ngima. Sani pod ok wadhi maber king'iyo nengo mar ngima e piny. The cost of living pod nitie piny, especially ordinary household magwa mag Kenya. Kendo kwachak wang'iyo to pod weche mag taxation kata osuru ok rach, to nego benia osuru ka osol to ineno value for money. Tiende niya, ineno gima osuru no timoni life and there, and weche mag corruption pod chandowa, nikech samoro nitie ka ochok pesa ni to nitie kaka odonjo fuku moro mane ok onego donjie. Koro sani onego watwag kaka oganda kendo wawuo ng'ato gi ng'ato ka wang'iyo wengewa ni le miluongo ni corruption ni kata mibadhi akanye mondo wagol e dierwa. Nitie kaka onego wawuo kendo wagol mibadhi e dierwa. Kaeto kendo accountability, kaka watiyo gi gigewa, resources magwa, nyaka wabed thuolo kendo walere malong'o. Kaeto kendo inequality ma wecha, mano pod wabiro twake mabor kabisa, nikech nitie kaka ja Kenya machielo ohewo nyawadgi mabor kabisa. To jo Kenya mohewo jowetegi gin mana percentage matin, 20 kende. Iro ka resources magi control economically ng'eny moloyo ji percentage 80 kata giwiye kata dhi kata 90, nikech sani nitie jomomeo kabisa e Kenya ka, nitie joma odhier ahinya. Koro sani kendo gima nyaka wami thuolo en joma tindo, nyaka waketgi e economic decision making, wakelgi e table
mondo mi wawuo kanyakla ng'amiluongo ni Gen Z nyaka bed part of lake marwa mar 2060 nyaka Gen Alpha wanyalo translate ne aka ng'eyo kata ka inyalo bedo gi nyathi matin to nitie kaka inyalo temo translate ne gimopare ngimane koro nyaka wa involve these people mondo mi wabed gi lek maber. Iwacho kanyo makare ahinya kendo ang'e ni ken gi point moro make mana kanyo iwacho ni wechego mag inequality bende wabobedo ka wang'iyo ni ng'at mani piny cha ento ere kaka inyalo ting'e malo ok ni jogo momoko gin gimeda bedo momoko to ng'ama ni piny kacha cha ento pod odong' mana kanya ka odhie to bende iwacho kanyo ni rawere binyo be ni luongo e mesa Gen Z ka Hillary kama adwa ni wadhi yueyo madundo ka waduogo to Hillary biro bedo ka ng'iso ni to rawere inyalo nywak gi lwedo e yo machalo nade e kinde matwak bro bedo ka chakore odiochieng' ma kawuono yanga e kar romo mar KICC wakaw yueyo madundo waduogo nyakwara Moge Jwang kik idhi mabor. Many people worry about seeking healthcare abroad. Is it safe? Is it legitimate? Will someone truly be there for them? You don't have to worry anymore. View Travel has partnered with HBG Medical Assistance, connecting you to a network of leading accredited hospitals in India. Max Healthcare, BLK Max, and Artemis, with every step guided by a dedicated care manager from the moment you inquire through your journey to India to when you're home. Our packages include over 30 core medical screenings covering your heart, metabolism, and vital organs, plus dedicated screening for men and women, including prostate and breast cancer screening, delivered by experienced specialists, with packages personalized to your individual needs, starting from just $1,300. Every detail is handled for you: flights, accommodation, your full screening itinerary. So the only thing you need to focus on is your health. Call or WhatsApp 073-254-254 to talk to View Travel and HBG Medical Assistance today. Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi wabiro iri mondi tang'wa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama mang moni bi gudre wiye kate. County ka county ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori, wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, retenge nutrients mang'eny, but keto deep fried nutrients go be. Kichwake mang'eny nutrients dey. So that's why what you kama. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda Jael Lieta juma ka juma mano kanyero tich adek ka bende chendo ni inuoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. Chak Sabato ni gi ng'uono mar Nyasaye. Yud jipo ka iwinjo wende mapako Ruoth Nyasaye. Bi mondo ijiw yie, geno kod jipo ne familia mari. Be isomo lesson mari. Ikri nikech wadwa nono lesson mar juma. Nyithindo, biuru e tiend Nyasaye. Biuru, biuru. Na sisi watoto, turukaruke na Yesu. Ma injili ngima. Wachako kendo watieko kod Nyasaye. Sabato ka sabato, are sa achiel okinyi nyaka sa adek okinyi kod an Lorina Chen. Duto biro rumo, mapingi kaloka yamo. Machiegni kendo nyakwara Moge Jwang kendo erokamano ahinya kuom medo keto Ramogi TV e twak marwa mokwongo kotudore kod twak ewi lek mar Kenya, mano mar dongo piny Kenya ko ya e higa mar 2030 nyaka higa mar 2060. Odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto bro bedo ka telo ne jo Kenya kendo romo gi jo Kenya moheo 5,000 mawuok e counties duto 47 mar mondo mi koro wane kaka wanyalo chako wuoth kata safara mano mar chomo kata dongo piny Kenya kochomo e higa mar 2060. Lek ma bende osebed ka iwacho ni ber ka piny Kenya koro bedo e rang'eny mago mag pinje modongore
midendo kanyo kod dho ngere ni first world countries. Kapo ni iluwo twak achiel kachiel, iwinjo kanyo ka Dr. Lwenyo wacho ni ka mar mondo mi wachop first world country, japiny bende kodak e pinyno nyaka bede japiny modak gi mor, kowinjo ni adak maber, wanyalo chopo kanyo yo machalo nade. To rawere nitiere kod ting' mane e kinde ma twak makama chakore ayanga? Rawere dwarango, Hilary, tere kaka un bende inyalo ketu e mesa mondo ukonye chwalo lek mar Kenya mar dongore nyaka higa mar 2060. Erokamano Joyce. We awach ni wan kaka rawere wan wadwaro first world country. Udadak maber. Kendo wan wadware kata kawuono. Maka de nitiere lek moro manyalo lokruok moro manyalo timore hono moro mobede first world country. To ne nyalore. But be as it may, osebedo kamano. Pod wantiere middle income economy mabe is not stable. Ji mang'eny pod ochando e kindwa. Iwinjo. To wan kaka rawere wan bende gi ting' maduong'. Nikech nyocha kanyocha wang'anyo tino ka wang'anyo to wasiemo wang generation mantiele mbele wa kanyo. Millennials. Be jok man mbele wa ni une mugo wa piny. You are the letdowns. Why dak no step forward? Mondo bed ni unyalo keto wiu pamoja, bed unyalo bido gi solutions solution ne challenges mwana godo gi. Wakoso tije, makosa en maru. Generation daktari gini. Yes. Kuri gini ya, wan kendo gi ting maduong nikech by the time wachopo 2060, ka tije oge, to wane makoro ibiro yudo king'anyo tisiemo wang'wa. Ke daktari gini saboro koro osejo William Ruto gini ibiro yudo ka koro osejonyi, iwinjo. But we wacho achiel. En niya, kata obedo ni wan e situation no, but nyaka wago erokamano ne that generation ahead. Nikech gi ensure niya, infrastructure nitiere. Kata obedo ni quality mawuok kanyo nyalo bedo ni is a bit compromised, but infrastructure nitie. Sikunde nitiere, nyithiwa yude training. Iwinjo. Mbalariany nitiere, wuotwa gi nyiwa mambesena kata ma Gen Zs and the younger people yude training mar bedo professionals. Gibedo professionals nango mondo wabeni wanyalo tiyo gi that expertise e dongo pinywane kata dongo uchumi wane. Wan gi vocational training colleges mantiere kor gweng' kuchocho. Nikech kamoro ji ok nyal kalo te ma ji dhi e mbalariany mondo yud tiegruok e rang'iny mamalo. Tie jok mabiro tiegore mondo gibenia ginyalo produce gi yor lwedo tije mag artisanry ka. Mano betego uchumi marwa mondo kik wabeni wanyalo import. Nyocha kanyocha neno ka achiel kuom influencers mag social media gi ineno ka timo advert maduong' o promote a certain importer moro kanyo o import kitchenware gik mitiyo godo jikon gi. To gik mo import ing'e gi dango, o import pans, o import nyaka furniture from UK. Kono adhi e comment section kanyo tandiko niya, mae gimomiyo for a long time wabiro bedo kwa sikwa yuagore nikech tije onge. To why import nyaka pan? Why import nyaka basic furniture? Iwinjo? An kamoro nikech kamoro an gi tiegruok e rang'iny mamalo mbalariany, kamoro kanya dhi loso pan. Bantiere ng'at manyalo train a vocational training college malos high quality pan. Kose look high quality pan no, oloso high quality kitchen furniture, oloso kitchenware, gik machalo kamago, oloso cookers gi gik machalo kamago. Wadhi consume gi e local economy wa kar kae, to ka gin quality maber wanyalo export gi mondo gibed consumed at the level of the global economy kata at the global market, kata export mana to Tanzania to Uganda kamano. Mano e yo mwadhiro nyalo teo godo ochumi wa kata yuto wa. Nikech infrastructure to nitiere, kaki puonjo wa nitiere, healthcare wan gi osiptende onego bed mana niya funding ichiwo maber gi ensure ni nitiere accountability, like nitiere gimlo ni efficiency in those sectors. But gimaduong' mogik an kaka nene kaka Hilary Ojwang, by then kaka nene en niya pok wamiyo tego mar ochumi mar attention modwaro. Nikech king'iyo sigand Kenya are 1963, king'iyo kata papers ma Kenya osendiko, policy papers ma Kenya osendiko motegno mondo ma oket specifically for economy tin ne uchumi tin. Kech wang'iyo mana sessional paper number 10 mane Mboya ndiko 1965, tok mano nitiere mane.
nitiere economic policy paper mane ma is purely focused for economy nyalo bedo but nitiere gap gimomiyo nitiere gap kanyocha winjo kanyocha Dennis Onyango wuoyo radio Ramogi tinjo ko wacho niya na winjo kano wacho ni jakom Raila Odinga ne ndiko barua ne pinje maoko especially ne some party in China mondo gibende ginyalo oro ne documents ma gitiyo godo e dongo economy mari manyiso niya wan wange gi mekewa so our experts onego bi gidi kikwawe mana ne nyongo gini and so on ji onego bi mondo ji obed ni nyalo golo pach gi dongruok mar economy wa maduong' mogik anyone kaka rowere wan kaka young people wang'eyo ni gima dhi ketowa a top economy number 1 en tich we have to involve everyone nyaka wa ket ji tete mondo ng'ato ka ng'ato obed gi tich matimo seche ma ng'ato ka ng'ato obed gi tich matimo no kato puro mana dala opidho soya no ochamo en gi mare mochamo en gi matin monyalo tere chiro iwinjo kato puro doma kato puro cham en gi mare matin monyalo chamo en gi ma extra matin monyalo kata feed godo kata dhok in form of grains wan kata gi jok mapidho chiaye ne meat ne production mar ringo en chiaye minyalo tere abattoirs ma wantiere godo iyang'o ringo ma high quality maber moromo wachamo ka ringo monyalo kata export iwinjo ng'ato ka ng'ato omak sector mare ng'ato ka ng'ato obedi nyalo tiyo to seche motiyo ni ok orwak penis nikech nitiere jogo ema tiyo kata kor gweng' kucho kidhi to yudo ni ng'ato oriyo are okinyi nyaka odhiambo to dok dala gi siling 300 iwinjo ka kwata to generation wagi ibiro yudo ka joma dongo but the same culture entiere ng'ato ka dok dala gi siling 300 kata siling 400 nyalo loko ngima ne chan lang nyalo bedo ni mane situation ma wantiere but ok wanyal give up nikech pon tiere strategies ma nyalo deploy ahinya an kaka nene number 1 pith kod pur sabo mi example pinje mwagobo kata pinje mwaneno ni ber machalo koro kaka United Kingdom machalo kaka China machalo kaka US king'iyo kata quality mar agriculture mabedo practice kachacha en quality man malo emomiyo gin gi chiemo moromo gi kendo gin gi chiemo ma oduma mineno maracharni emipidho godo dhok mineno mwarego kakae iwinjo chieng' mwabed ni wanyalo chope that level chieng' biro bedo ni wan gi economic stimulus mopogore mwanyalo inject jowa at the same time president okaw economy ni kaka is single duty president mora mabiro sirkal okaw economy kaka their single duty gi ensure ni the populace is motivated gin gi motivation mar tich kich achiel commissions kendo ma affect jowa ni jowa onge gi motivation mar tich nikech kaluwore gi tije ma gitimo go kech idhi adhi tich moro madwa sando dendi malista ang'iya gi gimoro matin ok in kata motivated matek mar tiyo iwinjo to ka in gi environment ma in motivated maber mar tiyo kata kitiyo tiji tiyudo ka kang'e use to currency be strong iwinjo pesa no en strong en gi purchasing power ma strong idhi nyiewo kode kaw matin e kano tok mano kwase daro kech to wanyalo paro kendo weche moko ma di strengthen our quality of life. Ilero kanyo makarenya ng'eyo ni Daniel nitiere wach midwa mede wi mano kata kamano we asoma ne moko kuom ote manyakwa Ramogi Jwang chwalo no kokale yore wadito te mag tudruok mondo winja ni to jogo maneno wa achiel kachiel kokale Facebook kokale YouTube kata kokale wang jowi achiel kachiel to wacho nango kata pachgi en mane kodore koda thuon wach mwatwake kawuono mano leka mar dongo piny Kenya kowuoka higa mar 2030 nyaka higa mar 2060 kinyalo mana na moko kuom ote kata feedback amanya kwa Ramogi Jwang chwalo achiel kachiel mar mondo mi wasomgi wawinja ne paro mopogore kanyo achak kod ote mokwongo mano mar Martina Ochienga kane Rweya ongisa kae ni greetings Joyce aluo twak makare an gima na gombo ni obed mang'eny e Vision 2030 gi Vision 2060 en teach mondo weche maga njore gi kikbedi mano Martin Ochieng kane Rweya ero kamana enya kuom ote makamano Ruth Nyathi Ochienga bende wacho ni lek mar Kenya ber ndi en mana ni chopo kono ok dhi bedo mayot ni mar weche mag mibadhi gi siasa mag dhoudi pod duoko wachien a lot need to be done the gap between the rich and the poor is still wide odhi mbele
kwacho ni sectors machalo thieth gi somo podi ni chien. Owinjo ket maino mar berogi. Rowere pok obedo empowered to magi e jotelo makiny. Emomiyo pod waneno weche gunism podi thoth because of joblessness. Shida man Kenya ka en ni kila jatelo odich gi ngimane ok ngima jomoko. Iyudo ka jasiasa nigi stima dalane to jirendege to podi ongego. Wach marach ahinya. Aluo twak ka an Umoja Enako. Injil Lazaro Kanyambok miningisa kaini Joyce Oduor any developing nation nyaka bed kod future plans. Koro Vision 2030 stroke Vision 2060 economic stimulus plan nyaka tim earlier ok nyis ni all visions nyaka bed fulfilled. Odhi mele kwacho ni vision en leka to leka kata mangato nigo mar binago dak ichop te. Otherwise, makosa mawatimo en weyo ne politicians everything nyaka our future plannings. Magi issues monego wene professionals and economic experts. Aya, mago mana moko kuom ote manyakwara Mugia Jwanga oron wako kali yoro aditote mago mag tudruok paro maliwa ahinya ka jopiny nitiere kod geno ni twaka masudo wa mbele e Vision 2060 winjo bedni timo ok ni we ne josiasa kende to winjo bedni inywako lwedo jokanyo mopogore mabro bedo ka romo KICC odiochieng' ma kawuono. Daniel midwa medo. Erokamano Joyce. Yiena mondo akaw kotudo kod paro mar jawinjo wa Lazaro engineer. Owacho wach ni lek ok chun nyaka chopi. Mani makana chako na wacho ni Vision 2030 ne en lek maber. Kata kamano gimonego wang'in to gin gik mage mwating'o koa kanyo mwadhigo mbele. Adwaro mondo mi awuoch moko adek. Mokwongo wacho kama ne Hillary wacho wach mar ojende. En twak manyaka koro piny mangima bede kaka ne daktari wacho wanere wang' koda wang'. Nikech adiera Joyce, Kenya wayudo ni is a youthful economy. Kendo wang'eyo ni mondo mi wadongre kowuok Vision 2030 nyaka koro wati kod the power kata tekruok mantiere ojende wagi. Koro en saa manyaka koro nyaka waked ojende gi mesa mondo mi gibende koro wanyisigi wach kaka onego bed ni tich tiyore. Wawacho wach mar involvement in the decision table donge. To Hillary wacho wach moro kanyo ni gidwaro Vision 2060 no kata sani. Iwinjo kanya madwaro adoge. King'iyo piny kaka Korea ma Milambo kata South Korea mancha ker otimo as reference kancho wacho kumwadwa dhi. Ang'o gini ma pinje machalo kamago timo mopogore kodwa. Mano medo na tero jende wa mondo wang'e. Mokwongo gin pinje man kod chenro to giluwo chenro no achiel kachiel nyaka giko. Kaka piny Kenya nyaka wabed jogo ma kochako gimoro twachope giko. Mano miyo aparo ni Ruto wacho ni kik bed ni lek bedo mana mar ker to bende go bedika sirikal iloko to pod lek mar jo Kenya bedo mar jo Kenya ok obed mar ng'ato individual. Mano miyo adwaro mondo mi ojende obi mondo mi wang'en to ere kaka dwa tim gigi mos. Gimoro achiel ma South Korea osetimo madwaro mondo mi wakop sama wadhi wuoye wach mar lek mar 2060 en ni nyaka watim gigo matin in bits but to completion. King'iyo nyaka nochak Vision 2030 adira takiyudo penjo nderni adi mosebedo launched ging'eny tadi mosebedo complete. We need to take stock of that. Wang'e gin factory adi mosebedo chaki tadi masani kidhi kanyo yudo ka diere gin kod products minyalo kaw metere chiro. Nyaka wang'e mano gin osiptende adi moseger to gin kaka ne wacho policies adi moselosi to policies gi be waseng'iyo gi to giko kaw ranyisi kaka devolution en kod lek mondo mi okaw mwandu otere kor gwenge Joyce. Ka wang'iyo jawinjo marwa king'iyo adiera be wapenjre to lek mar devolution ma en achiel kuom pillars mane nie Vision 2030 bende counties magwa yudo omenda kaka ne lek no chalo. Pok wachopo kanyo adiera makende nitiere there's progress donge nitie foundation. Mane miyo kidhi e counties gitudo ka nitie lokruok. Kidhi Kisumu sa iwacho ni Kisumu en Europe. Tadiera king'iyo Europe chalo nade. Town maler, nitie ndeche, nitie stima. Nyocha agombaka gi ojende moko mawuok Homa Bay. Ka ginyisa ni kane ok Vision 2030 kata mana tende mar kor gweng. To Homa Bay en town ma stima nene gineno dichiel kende e juma. To sani giwacho ni ginyalo neno stima the whole week. Mago gin gik mabecho
mosetimore kowuok kuom Vision 2030. Koro gik moko adek monego wang'e. Waseloso foundation, wan kod ndeche, wan kod stima, wan kod skunde. Yiena bende awacho mar 100% transition. Daktari wacho ka ni Jakenya onego bedi dago ngima maber. Ngima maber chalo nade? Mokwongo wapenjre, janyuol be onyalo yudo chiemo moket e mesa ne nyithinde. Mano ngima maber. Mondo ka nyithindo a skul to giyudo gima gichamo, ngima maber. Mar ariyo, nyathi igolo dhi sikul. Odhi mondo tim 100% transition, koso odhi mondo mikoa kanyo to bed ni en kod ufundi moro nyalo timo. Kama ne Hilary wacho cha, artisanry, skills. Mane momiyo adwa ni mondo mi Vision 2030 ka anker bedo kod jolony. Wang'in to ere kaka wanyalo tiego kuonde tiegruok mag kor gweng' miluongo ni TVETs, Technical and Vocational Training Institutes, nikech gine kuonde ma jowa yude tiegruok mag lwedo. En adier, en wich kuot kinyalo ng'eyo ni adier gimo kaka pan miloso kod lo ma wan go wanyalo import. To mago timore nikech ang'owa pok wadhi gimiluongo ni mass production. Wachako gimoro itime matin mok nyal romo market. So we need to look at daktari unyako konyo kaka jolony mag omenda. Ere capacity mono bodo kwatimo go gimoro to nyalo kilo lokruok e kind ngima oganda. Mane makana wacho mar rech mawuok e Lake Victoria. Rech cha ere kaka nyalo konyo jopiny kwa loso kembe. Kambi man gi capacity mane. Katieko weche adek madwa ni mondo mi wang'i e Vision 2030. Mokwongo Hilary wacho maber Vision 2030 kose 2060. Yes, 2060. Kwadi gik adek mokwongo. Productive jobs versus enterprises. Kik wang'in wamiyo rawera tich. Twade mondo mi watieg rawera mondo mi ebe onyalo ndiko jomoko. Rawera nyalo bedo entrepreneur, onyalo timo tijege ma ok odeo mondo ndike. Mano gimoro achiel mondo wang'i. Mar ariyo wang'iyo gini in terms of economic focus. Pillar achiel mar 2030 ne economic focus. Donge adwa her mondo mi wang'in to the human capital and technology onego bed one of the pillars of Vision 2060. Nikech ang'o wacho ni we have the Africa, Kenya, the youth bulge. Wan kod rawere mang'eny. To rawere kok wang'e the human capital development. To ok wadhi yudo duoko. Kata leko ok nyal chopo kuma dwaro cha. Achiel kuma dwaro mondo wang'e ni human capital development. Ere kaka wanyalo tiego rawere kata the resource mango AG. Ka en tich obed tich man gi formalization, kik obed tich kana ile wacho midhi to king'eni ya nang'o. Ka en tiegruok e school, CBC curriculum, wang'in to puonjowa madhi puonjo nyithindwa kaka ne daktari wacho. Joyce adona wachni kane wachako CBC curriculum ne nitiere ng'ukni mang'eny. Kata kiso wacho teething problems. Tachiel kuom ng'ukni go ne ni jopuonj mane dhi tiego nyithiwa kokalo kuom lai manyien mar somo ne ok ging'eyo kaka ginyalo timo tiegruokno. Koro we need to take step back. Wan kod lai maber mar tiego the human capital. Yakwa take step back. Ang'o mwadwaro mondo mi lai no ochop gikone. One. Number 2, industrial agricultural transformation. Nyaka wang'eni kaka Hilary wacho, kidhi US, idhi UK, iyudo ka japur nitiere mapuro kata mana nyanya kende. To otime e capacity mane. Iyudo ka otimo what we call commercial production. Odak maber. Yes, odak maber. Nikech onyalo loso mwandu no ka nyanya, to golo nyanya manyalo kata savo 10 counties. Nyaka wang'eni to ere kaka wadhi timo agricultural productivity obed another pillar apart from just looking at the social pillar. You know, agricultural productivity dhi bedo nade. Kembewa dhi donjo nade. Mogik, there's this thing about regional trade. Wang'iyo ndalo mang'eny wasebedo kata wang'iyo export import. Donge Kenya onego adwa ni mondo mi en lake mar Joyce kaka Dan wachop kamoro makoro kata within Kenya Kenya waka kende wanyalo timo ndumulo ni intercounty trades. Intercounty trades tende nango Mumias for example nigi niang' maber. Samoro Turkana onge niang'. Ere kaka niang' cha diloke sukari to sukari ni tere mondo mi jo Turkana. Oma Bay nigi rabuon. Ere kaka rabuon cha wanyalo timo ne value addition mondo mi by the time ma japur puro rabuon kata eka moko 5-6 to ng'en rabuon ne ni nyalo miye school fees, nyalo miye chieme ot, nyalo miye stima, nyalo miye savings.
to nyalo miyo bende odak ngima maber. Nyaka koro wadonj kama luongo ni apart from looking at the country's economic transformation, tini wang'iye e GDP atamalo mar piny mangima, to wadwaro mondo wang'i japiny kaka andan. Sama watigo Vision 2030, ere kaka ase grow economically, ere kaka ase jawinjo moro wacho bridging the gap between the rich and the poor. Ok wanyal bridge that gap tini joma nigo ng'eny to joma nigo tin, joma onge go ng'eny, mondo mi waduok gap no kata pogruok no obed matin. Nyaka koro wa invest in the individual Kenyan. Kanyo mabenda rwake daktari, nikech daktari owacho kanyo ni inequality moro nitiere kanyo. Inequality no japiny ma janeno moro bende ochwalo ng'ur kanyo kata ochwalo ywa kanyo ni gap no duong' ahinya, jamoko kendo ging'eny gitin. To pile omedo mana bedo jamoko. To ng'ama ni piny modhier cha en bende joma onge godo e mang'eny. To gin bende gimedo mana bedo ma onge godo. Wanyalo bridge the gap e yo machalo nade. Mondo ka koro wantiere wuoth mar chomo 2060 to jopiny te odage ngima maber, ok joma tin kende. Daktari. Erokamano Joyce, agedo wasewinjo kuom jowinjo ahinya gisewuoyo inequality no, giwuoyo weche mag mibadhi, giwuoyo weche mag health, giwuoyo weche mag employment kata yore tich, lakini we wachak gi miwacho mokwongo no, wach mar inequality no. Nitie kaka resources, national resources onego beni konyo ji duto te. Gima timore ma wasebedo kwa kedogo sani en niya, nitie Kenya ka pinje moko modongore, counties moko modongore molo jowetegi. Mago gik ma osebet katimore. Iro ka kidhie county moro tido ka county no ni piny ahinya to county machielo to ok dhi maber. Kae to kendo gima kelo inequality mang'eny ahinya sani, josiasa mang'eny ni malo e yor yuto margi. Tiende ni kaluwore kod ekonomi marwa, wachiwo ne josiasa pesa mang'eny, giyudo pesa mang'eny. Jasiasa ka jasiasa yudo pesa mang'eny. Seche mwadwa wuoye national conversation, mwadwa wuoyo together ni, onego wawuo about wages mag ji, salary michulo ji and the rest of the things machalo kamago. Nikech nitie kuonde moko okange moko michulo ji mang'eny ahinya. Koro salary remuneration committee cha onego beni tiyo mondo mi waket wage marwa obedi na way ma ji duto te nitie kaka yudo yuto to jomoko bok yud mang'eny ahinya molo jowetegi. Weche mag mibadhi nyaka wadin negi, nikech mage gik makelo inequality. Nitie jok ma yudo gik moko e yore ma opogore, koro kata mana kitimo ohala kode to oyudo gik moko e yore mopogore en odhi nyime to in idok chien. Koro mibadhi nyaka wadin ne, nyaka wakel resources wa mondo waket go gerruok development kuonde mopogore mondo wadin wach mar inequality no. To kendo ka diponi wanyalo we mano, nitie gik moko madwa siro ma Daniel owacho kod Hillary e weche mag employment mag youth. Sani koro youth waneno ka ni nyime weche mag technology kata mag internet, weche mag mbui kod gik machalo kamago. Sani kwadwa dhi bete mesa mondo wawuo as a national dialogue, nyaka wang'i niya wadhi timo nade mbele kacha yore weche mag mbui. Sani nitie gimiluongo ni artificial intelligence mabiro, wadhi tiyo kode nang'o jowa matindo kata gerruok marwa mar uchumi marwa, mondo mi wa enhance production kod competition, tiende ni nueng'o marwa to kod piemruok marwa national level. To kendo nitie gima adwa wacho kanyo ma Daniel owuoye kod Hillary. Sani gima wase concentrate on en weche mag nyithindo. Wamiyo nyithindo funding, kata ka nyiwinjo kaka ker wuoyo weche mag funding mag mbalariany. To sani koro onego wa fund institution no, nikech kikawo ng'ati ifund no dhi timo engineering to institution modhi timo engineering no onge facilities modhi timo go engineering kata TVET mane Hillary wuocha. Kitero nyathi e TVET onego wawuoth wadhi e TVET wago be gin gi instruments minyalo tigo mondo wa produce go ng'ama nyalo loso gik moko ma competitive.
koro wang'i ni funding mag institution obet nade. Kiwinjo jatendwa mar somo mar migawo mar somo obiro wuoyo ni weche mag funding mag institution wa. One of the things machando wa sani e yore wa mag somo en wach mar funding. Wa fund institution wa mondo wabed gi gik minyalo tigo kata mwanyalo tiego go jok mopogore go. And nyithiwa matindo bende sani nyaka dhi nyime yore mag weche mbui go. Gitemo ndiyo, lakini pod wanyalo temo moloyo kanyo. Kaito kendo yore mag usuru wang'ia ni wanyalo miyo gi thuolo nade mondo mi gi expand. Nikech samoro nitie kaka seche mag uchumi kwa wuoye weche mag taxation kata solo usuru, to samoro wadwa diyo joma tindo gi ahinya nikech kuondego ema ginyalo nueng'e sani kaka content creation gik machalo kamago and mago kunde ma rawere wanyalo nueng'e samoro wadwa diyo gi ahinya. Kaito kendo ka koro wadhi nyime nyaka koro wariwre kaka oganda. Gini ok en gir president marwa kende. Vision 2030 oingo kata opposition koro miyo nyaka wariwre together mondo wabed ni wanyalo wuoyo, wanyalo twak kaka oganda mesa achiel. Kamano. Wachni mogik daktari yena mar mondo achak kod ing'isa ni thuolo marwa mano miwa ero dhi ka rum. Wachni mogik mana mapiyo piyo daktari. Wachna mogik mibadhi pod en twak maduong'. Nyaka wadin rot mar mibadhi. Ang'o makelo mibadhi? Nikech mibadhi ema miyo wabedo kod gimiluongo ni inequality. Wadin rot mar mibadhi. Mar ariyo wa make sure ni institution wa kata kuonde wa mag tiegruok wa fund kod resources maka watero nyathi kuro ka en high school ka en TVET ka en mbalariany to nitie gik moko ma nyithindo go dhi bedo trained go mondo gibed gi quality. Kiwuothe kuonde mwatime engineering kata mwatime medicine nyaka wabed gi facilities malong'o. Erokamano ahinya Dr. Tobias Olweny. Hilary minyalo gombo medo kaachiel kod wachni mogik ka watieko. En lekna ni ka wachopo 2060 igni 33 kowuok sani to dala ka dala Kenya ka obed ni nigi stima. Dala ka dala Kenya ka onego obed ni nyalo access internet, onego obed ni nyalo access computer. Mane ko bro bedo ni wanyalo tap on talents ma wan godo Kenya kar kae. Mane gimomiyo US noyudo Elon Musk. Kane Elon Musk kijana 1990s kuchitore ne ngi computer ot monyalo program godo mobigi gik moko mabeyo mano nyalo losore konyore godo. En lekna ni 2060 wabene jo wanyalo timo agriculture motegno marwako negi pesa e ofuko. En lekna ni 2060 jo onego bed nyalo timo irrigation. En lekna ni 2060 ja Kenya ka ja Kenya obed gi insurance mar healthcare. En lekna ni 2060 wabene wanyalo bedo gi the Kenyan dream. Ng'ato kadwa bedo ja ohala to en gi losi maber monyalo goyo ohala. En lekna ni 2060 wabed gi economy man gi GDP growth per annum ma is beyond 10%. Wadhi yudo mano nang'o ka ok wawe jomoko oko mbaka mar dongruok mar oganda wa luongo ji te kendo wariwo gi kendo ji te osolo paro. Ka ji te osolo paro wabed gi gimiluongo ni commitment kata watim siniani. Injinia Lazaro Nyambok nowacho niya wanyalo keto lek to ni ok ochuno nyaka wachope. Anta wacho niya ka waketo lek inyalo keto mar individual ok ochuno nyaka ichope, lakini lek mar economy, lek mar territory, lek mar a republic machalo kaka Kenya kama to ka waketo to chuno ni nyaka wachopi. Mane mabiro pogowa gi other countries kama ne kaka Singapore notime ne giketo lek gi Lee Kuan Yew no chope miyo Singapore ber nyaka sani ya kaka China gi US gi UK kamano. Erokamano. Daniel mana mapiyo piyo. Erokamano Joyce. 30 seconds kende. Thank you. Weche adek madona wachi katieko. Mokwongo ago erokamano ker mar Kenya kuom paro mondo mi oluong jopiny mondo mi wawach lek ma beyond vision 2030. Era dira makende ka Hilary osewacho daktari total involvement mag citizenship idwarore e wach mondo mi wang'i lekni. Mar ariyo kik mondo mi bang' twak machalo kama wachak wayud kendo lek moro ma is another vision. Tadwa na mondo mi wayud pogruok wabed kod migawo ma Kenya nyalo puonjorego. We become a learning country. Nikech gigo duto mwasewacho bed healthcare bed whichever ka wang'iyo to wachako ni ere kama koth ne gogo. As a country
adwaro mondo challenge the team madhi ng'iyo gini wang'in to kik wapenj ni to ere kama ne failure obed apana gin gik mage mwanyalo ting'o mabecho kwa ago Vision 2030 kwa dhigo Vision 2060 mogik en kwayo mara mondo mi Vision 2060 obed ko prioritization apart from looking at the national economic targets wabede kod household economic target wapenjere ni to bang Vision 2060 family ka family ot ka ot yuto margi di chalo nade. Erokamano inya Daniel Adero jalo nyeweche tudruok, erokamano inya Dr. Tobias Olwen jalo nyeweche mago menda kachiel kod in Hilary Ojwang jalo nyeweche telo kwa thulo maru odiochieng' ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak. Onyango Vincent ka nitiere Kibos Maximum Prison unaweza kaini I'm in the position that for Kenya to reach 2060 vision we should see achievements we made within 2030 brackets. Mano paro mar Onyango Vincent. Erokamano inya kuom ote makamano nyakwara Mugejong. Erokamano inya kuom bedo kod nyaka gisani mochope giko mar twak marwa. Twak nyaka dhi mbele kata twak biro bedo ka dhi mbele kar romo mar KICC bore Nairobi kae kama jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jotelo mopogore opogore osechopo kuro mar mondo mi gitwagi mar neno kaka inyalo dong Kenya kowuok e higa mar 2030 nyaka higa mar 2060 kama jo Kenya biro bedo ka dak e yo makare. Winjo kanyo ka welo mane nitiere godo ka wacho ni kwachopo 2060 winjo be ni wadak maber. Warito winjo kendo neno no bobede yo machalo nade. Akaw mana yo madundo gi sani chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jai Lieta. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.